Jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki omiyo bad migawo mochung'ne miyo jopiny obok mag wuoth kata passport mondo tiego chapa obok makamago e bwo ndalo 10 mabiro. Kindiki owacho magi kinde mane otimo limbe ma apoya e apise bad migawo no mayudore e Harambee House kogwen ma piny orugo kawuono. Kindiki bende oromo kod apisas madito e bad migawo mar okwach kich e wi leo e chenro mag chapa obok mitiyogo e puodho oganda e weche njore kata certificates of good conduct. Chris Owino nigi ler. Kaka yo mar chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya mar tieko dhugruok e chenro mar loso obok mag wuoth kata passports, jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki olimo Nyayo House kendo mar neno okenge ma piny owacho osegoyo e tieko midhiero no. Kindiki ochopo e apisi mag bad migawo mochung'ne loso obok makamago e seche ma kogwen kendo timo romo kod apisas madito e bad migawo no mar yudo ler e wi okang' ma gisegoyo e miyo jopiny obok makamago e bwo ndalo machuok. Bang' timo romo, Kindiki omiyo apisas mag Nyayo House chik mar neno ni gitieko goyo chapa obok mag wuoth modong' maromo 40,000 e bwo ndalo 10 mabiro kochakore odiochieng' ma kawuono. Na shida kidogo ya mashini lakini tumerekebisha. Okenge ma Kindiki ne osechako nyago lemo bang' moko kuom jopiny mane ochwalo kwayo mar yudo obok mag wuoth nyiso mor margi bang' yudo obok magi e bwo seche machuok. Kindiki onyiso jopiny mondo kik gol omenda moro amora kaka yo mar yudo obok mag wuoth ka osingo mar kawo okang' mager ne apisa ma ibiro yudo ka kawo asoya kuom jopiny. Bang' wuok Harambee House, Kindiki ochomo nyaka e log tich maduong' mar obila mag okwach kich e wang' apaya ma Kiambu. E log tich mar okwach kich, Kindiki odhi tieko midhiero machielo mar dhugruok e goyo chapa obok mitiyogo e puodho oganda e weche njore kata certificates of good conduct. Romo makamano okelo kanyakla ogai mar okwach kich Mohamed Amin kod jodito mamoko e bad migawo mar ofwamb kich. Kindiki okwayo kweth mar Mohamed Amin mondo tim duto manyalore mar neno ni oganda jo Kenya oyudo obok makamago e yo mapiyo maonge deko. One of the things that I really desire, you will assure me as I live, is that you will not allow that that very good standing that you have earned yourselves to go away. And therefore this backlog thing, we must crack the problem, however difficult it is. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.